Kwa dhibera ni jatende kweth marazimio la umoja wan Kenya Alliance la Molo Odinga golo kony mar chiemo mabedi magedo kod ongede ne ji maromo 3,000 manodar e bunge mamau e kar chung'od bura ma Narok North. Jasiasa ma Narok manalaro kom gavana gi otiko mar ODM e yiero mokalo Moitalel Ole Kenta manochiwo michgo e Raila Odinga wacho ni michgo gin mar konyo oganda go to ok mag goyo siasa. Okwo mondo mi piny owacho tim nonro mondo mi ging'e malong'o weche mag kiewo kapok odargi e bungego kaluwore gi ywak jodak mamoko wacho ni ok ne gikalo kiewo ka okang' ma kamano. Bende koro giwacho ni orocho chenro mag piny ma jopuonjre maya e gwengego winjo bed ni timo. Moko kuom utego nowang' ka cham manie puothe bende nokethore kinde manidaro oganda go e gwenge ma Enabelbel, Eneng'atia, Olol Pith kod Olokurto kendo weyo ji maromo 3,000 kaonge kuonde dak. Akawapea mabati 500. Mimi pia nimewaletea unga bel na marafiki bel 200. Ndio hata kama hiyo chakula itawatosha siku 2 ama 3 ya watoto wasiumie. Hiyo tu ndio mimi nimefanya nini? Imenilete. Hii mambo ya kusema ati sababu sisi ati mimi nakuja kuingilia viongozi, nataka kusema mimi na viongozi wa Masai tuko pamoja kwa hii. Na hiyo ni hiyo umoja ambayo tuko naye ni ya kusema tunataka watu wetu wapewe haki. Mimi niko wale kusema wapewe haki. Yule ambaye basi anasema wasipewe haki hatuko na yeye. Ngareta iko na boundary clear. Hapo kuna hata mpaka station ya warden ya Narok County. Kwa hivyo iko nini? Kwa hivyo kuja tena kuteremsha ati ndio Wamasai wanyang'anya shamba yao, hiyo sio haki. Kwa ng'ado tong' kendo wadhi e pinje maoko nyakon mga jwang' kweth mar Hamas